Nyakoro Migago saromo kanyo saa 7 mar odiechieng'. Odiechieng' ma kawuono en chieng' tarik 7 dwe mar 2 higa mar 2023. Kamoro amora mintiere arwakni machiegni e weche magwa manyien mag Migago. Mokwongo wayud thuond weche. Jokanyo e riwruoge mag somo okwedo paro mar piny owacho mar keto mbalariany mag piny owacho e lwet ji giwegi. Johand gas mar tedo olando medruok e nengo mwanduno kaluwore kod dok piny e gas mawuok e pinje maoko. Achije manochwale doho ma Milimani e wi ohand mula mabandia owe thuolo gi rambun mar siling 100,000 ng'ato ka ng'ato. Nyakoro Migago kamoro amora mintiere machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni jokanyo e sekta mar somo oseo paro mar piny owacho mar keto chenro mar somo e lwet ji giwegi. E romo moting'o riwruoge mag NAT, KUPPET, kanyakla kod mano mar KUDHEIA kod mano mar UHASU. Giwacho ni skunde mag piny owacho nyaka mi sir mar piny owacho ma ok diro ting'no ne ji giwegi mabiro mana keto teko gi yudo pesa moko winjore. Kamano bende giwacho ni medruok mag skunde mago mag ji giwegi osemiyo ojwang' mago mag piny owacho. Gisena di tudra gi jafwambo marwa achiel kachiel mano buore Nairobi ka Simfros Okinda. Okinda kinyalo mna winjo yo makare ketnwa ler ahinya mar romo makamano ma bende timre ayango odiechieng' ma kawuono buore Nairobi. Simfros mana kinyalo mana winjo yo makare wanene yo makare gisa nyalo mana chiwo ne Nyakoro Migago ler mar romo ma bende dhi nyime e kar tiegruok mar Kise. Erokamano Sharon Ong'ao. Nyakoro Ramogi mana kaka Sharon oselere no kawuono riwruoge mopogore opogore mag jopuonj e migawo mar somo koro wuok oko mar kwedo malich miwuoro chenro ma giwacho ni piny owacho sani ni godo mar uso sekta mar somo ne ji giwegi. Kama wantiere ni riwruok no bedo mar jopuonjre mopogore opogore, kama oting'o riwruok mar UHASU mago jopuonjre mag mbalariany, kama oting'o KUPPET, kama oting'o NAT, kama oting'o moko kuom riwruoge kachiel koda jonyuol makwedo malich miwuoro e okang' mamalo ni piny owacho sani koro nigi paro mar uso sekta mar ji giwegi mar puonj ne ji giwegi kata sekta no ero mar somo. Ka wanyalo paro chien kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag ohala mano Moses Kuria nowuok oko wacho ni koro migawo kata piny owacho koro oseikore mar yudo jokanyo mabiro nyiewo moko kuom mbalariany pacho kama wacho ni ok tim maber. Kata kamano riwruok mar jopuonje koro wacho ni nenore ka gima koro somo dwa bedo mana mar jogo eko manigi pesa kaluwore ni kinde ma bende koro migawo mar somo kata mbalariany kaachiel koda kuonde mag somo ochiwne ji giwegi to koro nengo ne biro dhi malo. Bende gikwedo chenro mar CBC masani kaluwore koda kaka ochane ka giwacho ni onge kaka jopuonjre mag miwacho ni nitiere sekondar pod yudore e primar kama bende koro jopuonjre ma jo klas 7 ni malo kata okang' ma malo kipimo koda mago manitiere klas mar 8 ma bende giwacho ni koro miyo chochni mathoth bedo. Nyakoro Ramogi kapok adhi mabor bende wantiere kod kaeri jagoro maduong' mano mar UHASU mago jopuonjre mag mbalariany mano Wasonga. Abiro wene thuolo mondo miyo lerno ni to gin ang'o giri ma bende koro gidwaro sani mar mondo migawo mar somo otim e yo makare mar neno ni chenro kata lai mar somo oduoge wang'e kendo somo odong' kaka ratiro mag oganda duto e pacho kama chiegni. Mwalimu. Erokamano. Inyalo biro kama chiegni mondo ilerne Nyakoro Ramogi to en ang'o mokelo kawuono. Abiro mako. Gimokelo kawuono en ni waneno ni chenro mar somo e piny kae ok ane ka sirikal okawe e kiwango mowinjo gikawe. Ka sirikal nyalo wacho ni giyudo jomoko moa Indonesia to gi Amerika ma koro dwa biro ka ni mondo koro ong'iew mbalariany magi. Wan kaka
jo waswa wacho ni mano gima okwanya yie because wagolo osuru and osuru no ema koro sirikal dwaro ni mondo olos go somo kikelo ng'at moro moa oko en obiro biro ka mondo oyud ohala to ng'ama ni dala kuchacha ma en onge pesa samoro uso mana lope samoro go mana rambe mondo koko ter nyathine e mbalariany ng'ani nyalo goyo bei ma dhano ma ni piny ka ok nyalo uneno kata mbalariany mag ji wegi oko kae gichajo pesa ma malo kabisa ma joma ni dala ka ok nyalo tero nyithindgi e mbalariany mag ji giwegi koro wacho niya serikal ok nyal wacho ni koro ni university gi gin koro giro bedo mana mag ji giwegi mano wan kako waso watamore gimoro miluongo ni CBC ni gini ni wachako wache chon gini en ang'o ikawo nyathi sani kuri wacho ni gin jo klas 7 ni gin jo junior secondary to ja klas 8 to ni ja primary an pok aneno gino kotimore piny moro amora ni wan gi skul ma ji nitie ji ariyo moro ja secondary moro ja primary skunde gi kendo sirikal be wacho ni junior secondary nyaka bed gi nyithindo 45 koro gimo penjo skul moro mandala kacha cha mok nya yudo nyithindo 45 gin to koro gibro timore nang'o ibo yudo ni kinde mantiere skundni gi skundni nyiso ni koro nyithindo biro ringo lao some skul mo mabor man gi nyithindo 25 machielo gini bende otim e yo morikni unyalo paro ni ambassador Amina Mohamed nowacho ni piny okoyikore ne CBC but no chune ne ji mokel CBC ni githuon koro sani nyithindo dhi e skul jopuonj onge jopuonj nyocha e kanyocha gijiero koro japuonj ni to bro puonjo subject 12 gi nang'o sani gikelo momilo ne music gikelo gik moko bende jopuonj gi no osebedo trained e subject gi to in kanyocha kelie tich to bende ose train kata makuri ng'e kaka ipuonjo jogi to sikul achiel to nya bedo gi japuonj secondary achiel nang'o to kopo no leo to ng'ama bro puonjo kanyo to kata management ma CBC ni koro wan gi jo committee mag secondary kendo wan ka gi jo committee mag primary dong magi kimo bro kelo koko ka koro wan gi mo wacho ni sirikal onduongwa mondo wabed piny mondo wane kaka wanyalo konyo meli ni koko mando meli ni bro gore piny kabisa to ko gore piny to gore mana gi nyithindwa Erokamano walimu. Nyako Ramogi mana kaka iwinjo ne weche thoth kata kamano mane e wach manie wiye ma bende koro gidwaro ni koro piny owacho wuogo koma piyo piyo mondo mi onywak paro mag jokanyo bende sani giywak ni kata komiti manolosi mar tayo weche mag somo manolos koda jatend piny owacho William Ruto ok onywako riwruoge mag jopuonj kaachiel koda jonyuol ka bende giwacho ni sani de giher mar mondo mi oluongi koda tend piny owacho gidwaro mondo mi migawo mar somo kotelne koda Ezekiel Machogu mar mondo mi ogolo wach kaluwore koda wach ma giwacho ni gikwedo wach mar uso mbalariany ne ji giwegi bende giywak kaluwore koda sikunde goeko mag primary kaachiel koda mag secondary ma giwacho ni wuok oko e yor loso ohala manyiso ni giwuok oko mar mondo mi gipuonj jopuonjre yo makare to bende onyiso ni koro migawo mar somo koro iweyo mana ne jonyuol go manigi pesa. Sharon ka in gi penjo moro amora. Erokamano ahinya Simfros Okinda ng'eni wach makamani biro bedo ka iluwo nyako Ramogi Jwang biro bedo ka yudo thor wach kata mana kuku mare e weche mago manyien mabiro par nyako Ramogi Jwang mondo na Simfros Okinda mabende loso kodwa achiel kachiel kowuok e kar tiegruok mar Kise mantiere Bura Nairobi kama bende odiochieng' ma kawuono jokanyo e sekta mar somo ne romo ka bende giseo piny owacho mar keto chenro mag somo e lwet ji giwegi. Kopogore gi mano eni jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni okodi duond bura mar Jubilee ni achiel kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e bago rombe mag galamoro mar kao pacho ganda. Kioni omedo ni rombe mag Azimio koro biro chopo masawa mar Kenya mar medo sundo piny owacho mar William Ruto mondo oket maino e keto tim singo mage. Kagitimo romo kod jokanyo mag Jubilee Ol Kalawe kaunti ma Nyandarua gimedo ni ngimo seridore ne oganda kendo bech mwandu ni malo wach mamiyo koro nyaka gisund tend Kenya Kwanza mondo koro ofung nengo mag mwandu mochuno e ngima dhano.
Tuliambiwa Biblia ikiwekwa chini maisha itarudi chini. Hii unga saa hii inatoka 210 supermarket. Hizi duka za kawaida za huko mashinani ni 250. Sasa ni kazi gani wanatufanyia? Everything up. Everything up. Kutoka wachukue hii serikali tumelia ya kutosha. Enough is enough. Either wa change ama watoke kwa mbunge kunya wenye wanaweza kalia. They want to increase help in a form of another initiative. We want to warn them and tell them that help is not a help. This is a loan that we are going to pay. So they are not giving us a favor. This is a loan that we will going to pay, and when they touch it, we as the youths of all corners of this country, we are going to stand against it. Wameona mikutano kule Nairobi ya Azimio tukisema mambo ambayo walikuwa nataka ni yafafanue. Na tumeweza kukaa na wao, nimewaambia vizuri maana ya mikutano ambayo tumekuwa tukifanya chini ya kiongozi wetu wa chama cha Azimio, Raila Amolo Odinga, zile tunaita People's Baraza. Na wao pia wamesema mambo mengi, hata pia kuomba kama inawezekana tuwe na mkutano wa People's Baraza hapa Nyandarua, lakini hayo ni mambo ambayo tutaweza kuambiwa na kiongozi wetu kule Nairobi, Raila Amolo Odinga. Jatend kweth manoke od bura James Opio Wandai okwedo barua mondik kod jatend kweth mathoth od bura mamalo Kimani Ichung'wa ne bad migawo mar omenda. Ichung'wa dwaro ni jatend migawo mar omenda Junguna Ndung'u mondo chwalnegi listi moting'o nyinge mag ji ma osebedo ka kwepo chulo osuru yare tarik 1 dwe mar 1 mar higa mar 2018. Nyaka sani Opio Wandai to koni mago gin mana siasa mag pesa aboro maonge kama biro chopo kopogore gi manyo dho familia mane osetelo ne piny Kenya motelo. Wandai okoni piny owacho mar Kenya Kwanza osebeto chikruok gi singo mana gichiwo ne jopiny kendo koro manyo yore mag tony e lwet jopiny mosebedo ka keto gi tesre. Kikwachi ni jood bura dwaro. Yes. Nikech ana ajaod bura to an disno biro ka dwaro. Pondo ka kwae. En paro mar ng'at achiel maybe kod team margi no. Mabende en haki margi enda open chike. King'iye malong'o to be en na siasa. Siasa moko mag pesa nani. Mag dondi. Ng'ama gi target en Uhuru. Uhuru ng'ama gi target kod family mar Kenyatta. Kata wacho lisno tere duoke chien nyaka kama 2013. Mane Uhuru kod duto donje telo. Okay? Inyalo kata tere chien saidi. Kama 2002. Mane Kibaki okawo telo. Nikech mokwongo Kimani mawuoyo no 2018 no ne en jakom mar budget committee e bunge. Nyakoro mga jonko pogre gi mano en ni aput marango bero tije obila motelie kod David Maraga nolimo kaunti ma Garissa e ng'iyo lwasi mar obila modak e gwenge makono ka giwacho ni thoth gi ywak e ngima matek e gwenge makono. Apudno bende nolimo kembe mopogore ma obila e gwenge makono odake mar nono kit dak margi. Maraga bende nosingo ni ywak duto magigolo kaluwore kod chal mar dak margi kod tich ibiro rangi matut kendo lokruok makare ibiro keti. Kitu ambao nataka kuwauliza nimekuja kwa medical, nimekuja kwa housing. Ila akiwaambia kama ni uniform unazungumzia waambia bana iko watu ya kuandika hapa andike. Magari tumeambiwa shida ya magari hapa gari. We are considering the previous reports that had been made by other task forces. We are going to look at them. We are even asking what part of those recommendations have not been implemented so that we capture them. After we finish the report, we hand it to the president. There is what we call an implementation matrix. We are going to come up with a matrix to say that this recommendation be followed by so and so. Kodhi nyime gi weche mag Migago ateri nyake weche matimore e gwenge mag Imbo mano mar piny Kenya.
Moko kuom joma mine mani but siasa mar ANC e kaunti ma Kakamega ochako chenro mar riwo joma mine ma e buche mag siasa mopogore opogore e gwenge mag Imbo. Kane giwuoye kar chung' od bura ma Lurambi kotelnegi gi jaod bura mogwel Ruth Ombayo kaachiel gi Evelyn Juma. Giwacho ni gidwaro joma mine mondo owuo gi dwol achiel mondo mi gikel dongruok. Gimedo ni gichano timo limbe e kaunti za ng'wen mantiere kono kaka kaunti ma Vihiga, Bungoma, Busia kaachiel gi kaunti ma Kakamega mondo mi gikel riwruok e kind mine, wach ma bende osir gi jatend bura mano mar ANC ma kono Isaac Otiende. Tunataka kusema ya kwamba president wetu Ruto, wewe ni mtu wa maana kwetu sana. Na Kakamega tunakupenda zaidi. Shikilia mahali penye uko hapo na usitingike hata mahali popote. Sisi ni team Asola. Kwa hivyo tunasema mheshimiwa wetu Musalia Mudavadi, president wetu Ruto na Moses Wetangula na wengine wote ambao wako juu, tuko nyuma yenu na tunaomba, tunasema muungano uendelee kuanzia juu mpaka chini. Wamama ambao wamepata nafasi ya uteuzi, Mama Koni Lusweti, Mama Beatrice Nyangala, Mama Hadija Nganyi na wengineo ambao wanatoka katika hii county. Nataka hawa wamama waje washike hawa wamama mkono, because ni nguzo ya hawa wamama imewafikisha mahali wamefika hivi leo. Lengo langu ni kurudisha wamama pamoja na kuendelea na uongozi wa chama cha ANC. Earthquake ilikuja ikasambaratisha watu wakubwa kwa wadogo, lakini nimeona ni vyema wamama wakuje pamoja kwa ajili ya chama cha ANC, tuungane pamoja, tuendeleze chama cha ANC. Kopogre gi mano, eni jang'ad bura e doho ma Milimani oweyo thuolo achije 10 ma itudo gi uso goldi mabandia gi rambun mar siling 100,000. Robinson Ondieki wacho ni onge tiende medo dino ne achijego. Kata kamano ochiko achijego mondo ogol lipot e apis mar okwach kich tich abich ka tich abich. Omedo ni okoneka achijego nyalo ketho nonro mitimonegi kod mago mabende poko chiwo neno. Kamano bende achije ariyo mok jo Kenya onyis mondo owe passports gi e doho makamano. Kok manya kwa Ramogi wach makamano biro bedo kwa kelo ni kwa dhi nyime gi chenro mar Migago. Gisani aneno kanyo kosekadho thuolo mar dakika 17 tok saa 7 mar odiechieng'. Ina mar mondo miaka yo mokwongo kwa duogo abiro duogo kod weche manyien e yo ma adimba. Kik dhi mabor. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea, it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen.
digital. Nyakoromoga jwang machiegni okang' mar ariyo wadhi nyime gi weche magwa manyien mag Migago. Jod bura magilgil Martha Wangari oseo migawo mar somo ewi bagni e kind jopuonjre madonjo e junior secondary. Omedo ni jopuonjre gi biro bedo kod thagruok modhuro kaluwore kod bagni no ma ok omigi thuolo mar keto pachgi e somo. Kamano bende odwaro mondo omed omenda mag siro somo e kor gwenge kowacho ni kwan jopuonjre mamanyo omenda no odhuro kopim kod omenda momigi. Mheshimiwa Jaliesia Joseph Todo kwa sababu sasa sidhani watu ambao wanafanya katika ofisi hii ya mheshimiwa na mashahidi. Mzazi Grace Roboi, na ninashukuru kwa vile mmejitokeza. Vitu kama viatu, uniform, yani yote complete. Sasa naona ni vigumu sana, na mimi ndio niko peke yangu. Mimi na mama watoto sina usaidizi. Mimi ningeomba niweze kusaidiwa na serikali kidogo. Jambo ambalo tungetaka kusema ni kwamba vile tuliteta last time, sababu walikuwa wamesema iende secondary school. Ukiangalia hii Gilgil iko na 75 primary schools na 36 secondary schools. Watoto wengi wangetembea mbali ama wakose kwenda shule kabisa sababu ya ile distance ambayo watakava. Tukasema wabaki kwa primary school. Sasa tunasema wacha ile uniform huyu mtoto alikuwa anasoma nayo, asonge nayo grade 6. Wacha hii mambo ya kusema mtoto wa grade 6 avae trouser na mtoto wa standard 7 na 8 anavaa kaptula ama anavaa short. Itakuwa ikileta psychological trauma kwa hawa watoto wetu. Jatend migawo mochung' ne weche tije jopiny Aisha Jumwa ochiwo siem ne jogo matero nyithindo manyiri nyange kolero ni sirikal biro kawo ndamo mager koyudgi kendo gibiro neno ni tim makamano orumo. Olero ni kaluwore gi nonro manotim higa mokalo atamalo 90 mag jopiny ong'eyo midhiero mabiro gi wach mar tero joma nyiri nyange kendo jogo ma pod dhi nyime gi timno gin jok ma odagi luwo chik. Ne owacho ni sirikal biro medo omenda ne bod makonyo tieko wach mar tero nyithindo nyange e neno ni gitiyo e yo makare. Report mag jokanyo oyango ni nyaka sani nyithindo manyiri makwan gi dirom 600 ne oresi kapok otergi nyange. Ka bende gisechwalo joketho makwan gi romo 40 e doho. Kuom mano kwan maromo 10 oseyal. Tuzingatie ni kwamba serikali haina mchezo. Kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Kenya ni kwamba lazima ukeketaji ukomeshwe. Kwa hivyo ukipatikana ole wako. Challenges that we still have at the moment is that the community and the parents of these girls and the guardians still do not know that this culture, in as much as it's a culture that we need to respect, but it is retrogressive. It is not helping at all because of the health risks that these girls face when they go through FGM. The unique input is that the fact that the CS and the anti-FGM board came on ground after the viral video, it means that there's so much that underneath FGM that we need to work around. We have limited number of NGOs. They are not that much in this area. So we basically rely on community-based organizations. They are the ones that have been able to reach the interior parts of this community. And you know, Kuria is vast. So we cannot only be relying on 1 or 2 community-based organizations to reach the entire Kuria. So we are strained in terms of resources and also mobility. Kopogre gi mano, eni nyasi mar dhialo odiochieng' kwedo nyange mag nyithindo manyiri e piny mangima. Ne omako piny kar chung'od bura ma Narok East e gwenge mag Ereteti. Kathor wach ne en nywando joma chuo e kedo gi nyange mag nyithindo manyiri. E romo mane obagi kanisa mar Dominion, ne nitiere yierruok ni joma chuo nigi duol maduong' e anyuola kendo chung' margi nyalo gero kata wuoyo ngima nyathi manyako. Meshak Lesurmat, apisa mochung' ne kedo gi tim makamano, onyiso romo ni nyaka jodongo kod rowere bed e ung'ala manyime e tieko nyange e kind nyithindo manyiri. Lesurmat bende okwayo mondo onywand wach mar kedo gi nyange e kind nyithindo manyiri kaka yo mar miyo jopiny puonj e wi rach mare. Timu muhimu leo kwamba ni main engagement, vile tunasema kuwahusisha wazee wetu na vijana katika njia ya kuwaelimisha na pia wakue mstari wa mbele kupeleka ujumbe katika jamii kwamba mila ya ukeketaji ni mila ambayo imeisha na wakati, na ni wakati wetu kushikana pamoja kama wazee na vijana
kuwa kivua mbele ya kwamba hii mila lazima ishi katika jamii yetu. Mimi naona hiyo kazi mimi sifanye tena. Wakati mimi nilifanya watu nalipa mimi 500. Kwa siku nyingine usiku mimi naanguka usiku kwa maji. Iko na mawe ndani ya maji, unaharibu mimi meno, unaharibu mguu. Mimi naona hiyo kazi hivi sasa ni kidogo, hata hapana saidia mimi watoto kwenda shule. Kopogre gi manya kwa mgeji wa ng'atiri nyaki wach mabende na mi motelo kamwado ni jang'ad bura e doho ma Milimani oyo thuolo achije 10 mitudo gi uso goldi mabandia gi rambun mar siling 100,000. Robinson Ondieki owacho ni onge tiende medo dinone achijego. Katika mano ochiko achijego mondo ogol lipot e apiso kwach kich tich abich ka tich abich. Omedo ni okoneka achijego nyalo ketho nonro mitimonegi kod mago mag jochiw neno. Kamano bende achije 2 ma ok jo Kenya onyis mondo we passports gi e doho kanyo. Manen wach maben na timra yange doho odiochieng' makawuono. Kopogre gi mano, atiri nyaka weche matimre pinje maoko, atiri nyaka e masira mabende timore piny mar Turkey. Kama bende gi sani kony kowuok e pinje mopogore opogore koro ichwalo e piny mar Turkey kod nyandwat mar piny Syria. Bang' yiengni mar piny ne omonjo pinjego okinyi manyoro, kendo ji makwan gi heo 4,800 osewito ngimagi nyaka sani. Telo makedo gi midhiero matuch apoya e piny mar Turkey lero ni kwan jogo mosewito ngimagi oheo 3,500 ka ji moheo 20,000 oyudo hinyruok. Kwan makamae koro chwalo jogo ne mosewito ngimagi e pinje ariyogo ma okiew nyaka ji makwan gi oheo 4,800. Koth machwe gi baraf mokwako pinje ariyogo osekelo ng'ikruok mar reso ji ma pod nitiere e bwo lowo. Kata kamano geno nitiere ni reso ji biro dhi nyime ka bende pinje kaka Amerika, Korea, Afrika mano Korea ma milambo, India, Ingeresa e kind mamoko osechwalo kony kaachiel gi lakteche mar reso jogo ma oyudo hinyruok. Nyakoro mgajuang mano doko wach malit kata kamano kwa wuok e piny Turkey atiri nyaka weche matimore kaunti ma Bungoma kamoyudo ni kuyo kod lit ne okwako jodak ma Webuye East e kaunti ma Bungoma kaluwore gi nek mar chukdar moro e kar budho moro otieno ma piny rugodo odiochieng' ma kawuono e yo ma ok ong'ere. Ma ichwalo kwan chukdar mosenegi e kaunti ma Bungoma chakre e chak higani nyaka kwan mar 5 e kinde ma obila dhi nyime kod timo nonro e wi nek makamano. Jodak ma e gwengego ogolo ywak margi kaluwore gi nek mar rawerano ma jahigni 23 kendo kwayo obila mondo orid weche mag arita kwe e kauntino. Ne gikwayo obila mondo otim nonro mapiyo kendo kawo okang' mager ne joma osebedo kramna ka timo timbe makamago. Hapa mahali tunasimama mnapoona ni mahali wanaoshea magari, hatuna matuga, lakini mlinzi wa hapa amechinjwa kinyama na ni chamba ambalo limeshtua watu wa Webuye na wenyeji wa Webuye, especially Tina Place. Sisi kama bodaboda pamoja na wananchi wa Webuye tunakashifu hiki kitendo, kwa maana maskari wa Webuye ingelikuwa ni bombe wangefika kwa haraka sana, lakini licha ya kuwa huyo ameuawa, imagine kufika saa 5 hawajafika. Kijana ambao ameuawa ni kijana mdogo sana, 23 years. Na vijana wakikosa kutafuta kazi, watu wanaanza kulalamika ya kwamba vijana wameingia kwa wizi, wameingia kwa vitu vingi. Kitu kikubwa nitaweza ongea ni kwamba kuna watu wanaishi Webuye wageni kutoka katika miji mingine na hawajulikani ni kazi gani wanafanya. Na watu hawa hawaonekani mchana, usiku ndio wanaanza operation yao. Kwa hivyo ninaomba tu polisi katika hali yao ya kazi waanze kuchunguza wale ambao wanatoka nje na wanaishi katika mji wa Webuye.
Nyakoromoga juang kwa wokanya tiri nyaki weche maluoro pek mar ngima kamodo nigi sani riwruog jous gas pachoka olando medruok mar bech gas. Sani kila uchiel mar gas oidho nyaka siling 1,200. Kila pagadek nyaka siling 200 mana 2,800 ka kilo 45 mar gas sani bro usi e nengo mar siling 8,950. Mae koriwo atamalo 8 mar osuru. Jotelo kod jodak ma kaunti ma Homa Bay wacho ni dwaro nitiere mar chiero sekta mar wuoth e nam kokalo e yaw paya mano e kaunti ma Homa Bay. Giwacho ni kochiere to obiro chiero ohala e bomano madongruok mare osethirni kuom thuolo mar higni mathoth. Mae e chal ma wayudo kane walimo boma ma Kindu Bay. En boma ma yudore e bath nam Lolwe ka e kinde mane boma ni rieny. Ni pake ahinya ne weche ohala kane orwako welo kod johala mawuok Uganda nyaka Tanzania kokalo e paya ma Kindu. Makmana ni sani gik moko olokore. The only thing that has killed Kindu Bay town is the death of the lake transport. That is, we have no ship from Kisumu to Kindu Bay to Homa Bay and to other parts of the lake region. But you find that by the time the pier was active or the lake transport was active, one, the whatever was being transported through the lake, the first point of dropping was Kindu Bay town. We are down economically, and traveling from Kindu Bay, from Homa Bay to Kisumu is very costly. As you all know, that rail transport and the lake transport are slightly cheaper. So, to me, I feel that this one, if the piers are revived, then it is going to be of so much benefits to the local communities. Elimbe mare e boma ma Homa Bay, Jaten Piny William Ruto nosingo machiero paya mopogore e kaunti no motingo mano ma Kindu Bay. Singo mako chopi to biro kelo negi lokruok modhuro. Mimi nataka niwatangazie kwamba tutajenga hii paya hapa, tutajenga ya kule Mbita, tutajenga ya kule Kindu Bay, na tumeweka pesa ya serikali karibu milioni 600 kufanya hiyo kazi. You have gone to the paya and you have said that the paya will be done. Jodak kod johala nigi geno ni chiero paya ma Kindu en mano mabiro kelo negi lokruok modhuro kanyakla kod yuayo joket mwandu kendo tingo nying boma no malo. Jailieta, Ramogi TV. Kwa wuke kaunti ma Homa Bay tiri nyaka buore Nairobi kama osiptal Aga Khan University ochako chenro mokwongo e piny Afrika mar temo kit thieth manyien mar tuo kansa. Thiedhni biro kaluwore kod puoth mar yath manyien mar thiedho kansa mar obo. Kar thieth mar kansa e osiptal no ochako nonro ni kuom jatuo mawuok e piny mar Uganda. I feel both lucky and proud that first of all this trial is available here. Secondly, that I am the first candidate. So just recently we got approved as the only site in Africa to conduct a phase 1B trial using a drug that specifically blocks the effects of a cancer-causing gene. So there's a gene called KRAS, K-R-A-S. It's what we call a housekeeping gene. It's present in all cells. It's responsible for cells growing, repairing damage, etc. Kwa wokanya tiri nyake kaunti Makisi, kamoda ni jodongo kod mine matabaka e kaunti Makisi. Odonjo ohala mar payo kite mar loso sanam kaka yuachiel mar yuayo welo kendo loso yutogi. Jodongo go kwayo ojende mapoko yudo thuolo mar tije mondo orwak tijno mar bero ngimagi kaka gimedo wacho ni tijno biro chopo lek margi mar dhi nyaka e piny mar Amerika, piny England nyaka Afrika ma milambo. Joyce Duor nigi mathoth. En kar sang'wen okinyi ma wachopo e gwenge ma Nyabigemba South Mugirango e kaunti ma Kisii. Sanamu modusi e bathapaya ma Kisii kochomo isibani arwakowa.
Jodongo kod joma mine ochopo kae gokinyi mar manyo yuto margi mapile ka pile. Sanamu gini e kind gigo miloso kae. Oseke kod kite rang'iny mar soapstone ema itiyo godo e loso sanamu go. Jodak moheo 7,000 ma South Mugirango oketo geno margi e loso sanamu kanyo. Peter Keleve na achiel kuom jopa kite mar kambi mar Kisaka oleronwa ni nochako tijno e higa mar 1984 kata obedo ni nokoyudo tiegruok moro amora. Tij lwete osebed kipako nyaka e pinje maoko. Sasa inataka mtu akianza kiwa mdogo tu nazoea. Sasa mimi nilianza na vitu dogo ndogo mpaka nikakuwa nimejua hizi kubwa. Nimechonga kwa miaka 24. Peter tiyo kod oseke e chweyo sanamu ka bende opayo sanamu kowuok e kidi. Oleronwa kaka ochoro kata ka yien mane okel kanyo kowuok Homa Bay poko ng'adi. Naweza enda nipate miti imeng'olewa mahali, mtu anataka kutumia jengine kama makaa, namwambia hii kitu naona ka kitu nitengene, inaweza toa kitu inasaidia. Joseph Chacha tosebedo e gweng' Matabaka kuom higni bwora. Wakati huu tungeomba hata vijana wanaozaliwa waweze kujifunza hii kazi, kwa sababu hamuna kazi hata hajasome masomo. Hamuna kazi ambayo ataenda kuipata ofisini hivyo rahisi. Kata kamano, gikwayo serikali mondo konygi ting'o malo yuto margi. Tuko na mambo ambayo tunaweza si county government tusaidie. Tuko na vitu challenges kama mines zina collapse, na hiyo nadhani inaletwa na challenges ya lack of big machinery ambayo inaweza saidia wachongaji. Jodak makono koro nigi geno ni rawere mosetieko somgi mar klas 12 to poko dhi e mbalariany kata riwore kod kuonde tiegruok mag TVET nyalo riwore kodgi mar bero sekta no. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakwar Mgajon kwa uke kaunti makisia teri nyake kaunti makwale. Kamoide no bila madiani e kaunti makwale. Dhinyi megitimo nonro e wikuo mar mwandu manengo ginyalo romo $500,000 e boma mak diani giko dwe mokalo. Tipo mar CCTV ne omako rawera moro ma itudo kod kuo makamano ka donjo e orofa e boma madiani. Eka bang'e to owuok kod bag marateng'. Michich godo ni oting'o godo mwandu makamago mane okwalo. George Bati miyo walera. Jumapil tarik 29 dwe mar achiel gani, kar saa 6:19 odiechieng' alanga. Tipo mar wang' dede mako rawerani ma ohero gik mabiro mayot ka wuotho e apaya e chuny boma madiani. Ka oriasore ni ogoyo simu to kare pache to geto odni mar kwalo mwandu e studio mar roweregi nyiriri machuok kende bang' ka giwuok. Ei dakika 10, onjelono tipo mar CCTV mako ka oidho korie orofa mar 2 kama rowerego timo ohandgi, kendo dakika 5 bang'e oluchore koridore koting'o bag marateng' e ng'eye. Bag ma ofunde mwandu manengo ginyalo romo $500,000 ma osekwalo. Kwa amebeba kitu kwa mkono ambao tunashuku ni kama master key. Akaingia akachukua vitu zetu. Bidhaa zilizopotea ni cameras 2, laptops 2, hard drives 2, lenses 3, ambao kulikuwa na mega zoom, prime lens na standard lens na memory cards. Giwang' teko owuotho maonge wich kuot gi gige kweng'e ka okodeo midhiero ma oweyo go rawerego mangima giduto yiengore ohala mar goyo picha e studio. Kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kimeturegesha nyuma sisi kama vijana. Hata sasa hivi kufikia tunaulizana tutapata wapi $500,000 ili hii biashara irudi sawa. Only 3 weeks into the business and this happens. It's really disappointing. Na feel tu vibaya yani. Tunapozidi kukaa majukumu inazidi kama vile rent. Sisi wenyewe pia tuko na majukumu yetu, manake investments zote zetu, savings zote zetu tumezitumia katika hili biashara. Kaluwore kod Ramadan, achiel kuom rowere matie studio no, Arif no malwete boyo, ne olimo studio no ndalo achiel kapok oduogo kendo timo kuoma kamano. Kama okwongo noriasore ni odwa goyo picha, kendo koro gichichni ne odhi mana ng'eyo maling'ling mar kar ohala no. This time round kwenye CCTV footage ilikuwa inamuonyesha sura yake ni mtu ambaye unaweza mjua, hata tukikutana naye hapo nje ni mtu ambaye tunaweza jua huyo ndo yule jamaa. Yule mtu ambaye anaonekana kwenye CCTV footage akija kuiba Jumapili alikuwa anapanda kama vile yule mtu wa Saturday alivyopanda. Na venye alishuka the same way. Kata obedo ni rowerego osego lipot mar kuoma kamano itesendo bila madiani kendo bila osengo ni gisecha kotimo nonro.
Johala e boma no koro dak kod luoro kaluwore kod kuo matimore odiechieng' alanga e boma ma Diani. George Bati, Ramogi TV. Nyakor Migago ka pod wan mane weche matimore gwenge mag dho wadh nam chumbi en ni lokruok mar kor lwasi, chido mar nam kaachiel kod rochruok mag kuonde mag rech nyuole gin mana moko kuom gigo mikoni jiwo dok chien mar kwan rech kaachiel kod chwech mamoko modak ei nam. En gino masani koni omiyo moko kuom johera mag marito aluora mag nam chako chenro mar yuoro e dho wedhe mopogore opogore ka dho wadh nam chumbi ka gijiwo jopiny e wi ber mar keto arita e aluora mar nam. George Aoko gi mathoth kowuok e gwenge mag Mombasa. Ma en dho wath ma Diani e kaunti ma Kwale. Kae ayudo ka kweth johera mag rito aluora mag nam ikore mar donjo e pi kendo cherore e chenro miluongo ni kite surfing. Kae gikudho gigo magitiyo godo kaka tanga magisuore godo kowuok e wath achiel nyaka machielo ka gijiwo jolupo kaachiel kod joma moko mani kod chenro mopogore e nam dwaro mar keto aluora makare. People don't know how important coral reefs are for us. We actually get 50% of our oxygen from coral reefs, and they are responsible for a lot of the biodiversity and ecosystems that live in the ocean. And they also cover such a small portion of the ocean floor, and because of coral bleaching, the global warming, all of these factors, pollution, overfishing, they're actually dying. The coral reef is not just to look at because it's beautiful. The coral reef is a home for fish, and fish is food it provides a livelihood and food for everyone along this coast. And when the coral reefs go, the fish go, and then people don't have anything to eat. Maino giketo e wi wach rito chwech mag nam midendo ni corals ma jolony koni konyo e kelo kwan ata malo 50 mar muya midendo ni oxygen ma dhano yweyo. Lokruok mar kor lwasi mamiyo pi nam chwakore maliet osebedo ka rocho ngima corals e gino midendo ni coral bleaching, ka wach wito taka aoyaye ei nam bende osebedo ka rocho ngimagi nimar taka gajore kuom ngima mono gi yweyo makare. But I don't think the ocean and marine conservation is highlighted enough. So we really wanted to draw attention and amplify the voices in that area. Incredible way to bring together stories along the Kenyan coastline, to see the Kenyan coastline. Number one, make sure that they have a full fanny pack of water, that they've filled up their camelbacks. Dehydration in this hot sun is probably would be the biggest issue. Luoro margi en ni ka ochiw puonj makare ne jopiny to chutho mago mani aluora mag nam kwan rech kidek dok chien malich mokalo ni mar kopogore gi golo muya miyweyo rech bende nyuole tie corals go eko. And already it's predicted that there's going to be a collapse of the global fisheries by 2050, and it's in everybody's interest, including every single local on the beach, that we keep the coral reefs so everyone can feed their families. And so that's why they're trying to increase the awareness so everybody benefits, including every single local fisherman, everyone along this beach. And I believe we are so lucky with the ocean we have in Kenya. It's magical, it's beautiful, and we really, really have to try to protect it in every way we can. To combine this with my huge passion for kite surfing was just a dream come true, really, because this means I can do something I love for 6 days long, or 7 days even, while raising awareness and raising money for our beautiful ocean, and hopefully getting more people to join the movement and be more engaged with the ocean and really try to protect it, because we really must try to protect it as it's one of a kind, it's so unique. Lengo margi en rakore gi report ma jolony koni kwan corals kaachiel kod rech biro bedo matin mokalo ei nam kochopo higa 2050 kadiponi ok bikawo okang' malong'o mar rito nam ataro kod aluora mage. It's also about empowering women, to show women that you can do this, but for some reason there's a lot of men who do it, and we want to also show women you can go out there, you can go kite surf. It's not just a man's sport. We've been fortunate enough along the coast to see various different projects around turtle eggs being relocated and protected there, seaweed farms, mangrove projects. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakor Migago dakika en 44 tok saa 7 mar odiechieng' ina mar mondo miaka yo matin kaduogo akelo ni weche mag tuke kik dhi mabora. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi.
Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo siepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo siepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabokendo Pragia. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum Bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum Bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Penj laktar ok en ka chenro mora mora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Nekor mgajwang machiegni weche mag tuke. Club mar